wadhi mbele nyakor mkujongero ni jodak e gwenge mag Nyatik e kaunti ma Migori onyiso mor margi kaluwore koda gwelo mar jaod bura machon ma Nyatik Edick Omondi Anyanga kaka jakom board maduol ma ochung'ne teko mag nuclear kata Kenya Nuclear Regulatory Authority. Anyanga bende osingo mako motegno lemo mare kendo chopo dwaro mar chwalo Kenya e ong'ala manyime korka lony mag teko nuclear. George Juma nigi ler mathoth. Kao kalo kumo boke mar piny owacho ma tarik 6 mar dwe mar ariyo mar higani, jatend piny Kenya William Ruto ogwelo jobunu machon ma Nyatik Edick Omondi Anyanga kaka jakom mar board mochung'ne teko ma bende ong'ere kaka Kenya Nuclear Regulatory Authority. En gwelono ma okelo mor kod ilo kuom oganda e gwego mag Nyatik kaachiel kod kaunti ma Migori mangima ma bende koro puoyo jatend piny Kenya. Wan kaka jo Migori kendo kaka jo Nyatik sub county wan gi mor maduong' nikech Dr. William Samoei Ruto oyiero wuodwa mathiring'inyi malich Honorable Edick Omondi Anyanga. Oparo wa jo Nyatik wan chien. Wan wakono President William Ruto ni 2027 will rally behind you. Misimiwa Anyanga oyiero jatich maber kendo oyiero ng'ama biro tiyo ni jo Kenya. Oganda gi mawuogego mag Nyatik kaachiel kod kaunti ma Migori mangima bende koro kwa jatend piny Kenya ni koro pargi e wechego mag dongruok. Wan gi problems. Nyatik otuo to onge hardship allowance. Wadwaro ni sirkal olosnwa hardship allowance nikech mono ji mang'eny biro tiyo Nyatik ka. Wan gi road miluongo ni C13. Sama wen nowe gi Migori pogo gi Nyatik. Wan gi road ma Masara Sori, wakwayo president niko yie otiekno yorego mondo maendeleo do Nyatik. Yudi thuolo kaka president mar Kenya mondo biye Migori County sana Nyatik sub county. Kani wewi gwelo mare, jibone machon ma Nyatik Edick Omondi Anyanga ne opuoyo jatend piny Kenya William Ruto kuom gwelo mare kabende wacho ni oikore mar tino jo Kenya duto e lewo momieno. Adwaro mondo akaw thuoloni mondo agone President mar Republic of Kenya moluor Dr. William Samoei Ruto kuom neno maber mar keta mondo abed chairperson mar Nuclear Regulatory Authority. Awacho ni abiro tiyo matek kabisa kendo mondo tich moketa ni mondo nere ne jo Kenya. E seche ma oganda gi koro nyiso morgi ka otende kod gwelo ni, oganda e kaunti ma Migori bende koro wacho ni gintiere kod geno ni jatend piny Kenya pod biro medo parogi e wechego mag dongruok kaachiel kod gwelo e lewo mopogore opogore. George Juma, Ramogi TV.